Erokamano ahinya jana malo Lwe TV okinyi ma kawuono aroki kama intie machiegni ni wachake nyaka wang' watieki. Okinyi ma kawuono an kaachiel kod wendo mosebedo piny kod okinyi masani arwaki kendo ang'eyo ni kama intie nyaka wagwedhore kanyakla kawach Nyasaye ma nyamiyo wabed gi chuny motegno kowuok ng'ala machielo nyaka ng'ala machiegni. Abiro kawo thuolo achiel kachiel mondo mi wendo okinyi ma kawuono mondo kuongo moswaye. Ang'e ni jomoko to osenene kacha chane kendo oseng'eye lakini wawachnwa nyinge kaka ong'e ni mano bende en adier. Kokamano jatich Nyasaye. Opak Yesu Ruoth. Opak Ruoth ahinya. Abiro miyi thuolo achiel kachiel mondo mos johera mag Lwe TV maneno okinyi ma kawuono e chenro ma jotich show. Thuolo en mari. Agone Nyasaye erokamano ahinya odiochieng' ma kawuono mumbo jakadongo. Wakaw thuolo makende mar moso jowinjo magwa tetete ma Brother Wycliffe Odhiambo Oruko wuod Nyakach Kadianga. Fans ga duto tetete manoko kacha Nyasaye mondo gwedhu to kik iwuogi nikech wakelonu wach maber odiochieng' ma kawuono. Ituo ni Nyakach Kadianga. Nyakach Kadianga. Anyalo paro ndalo moro nawinjo chon. Nyakach ng'eny matinde gin kata ka giamua to ng'ato wuok mana kata dhi kendo kama. Miyud ka ng'ato achiel en mane gikone mar wedege te. No nyar Nyakach, otedo Nyakach, nokwa Nyakach, nokiewo Nyakach, en chiwo Nyakach. Nikech wajo mochanore wajo Nyakach ng'at Nyasaye. Nokane kochano gigo kuchanore. Ok obedo dhi kamoro bendo ne gima timore kata ka bondo kubiye. Iyudo ka ng'ato nonyuol Nyakach, somo Nyakach, otiyo Nyakach, dak Nyakach, to nyombo Nyakach, kware jeje Nyakach. Ok wajo Nyakach, wabuild portfolio marwa. Okay. Yes. Mokwongo ago erokamano ne wan ka ndalo mokalo kendo kata Nyasaye nomora nya goche mane wawacho but ang'e ni ma kawuono ni. Kamano. Makawuono to dwa bedo mapek ahinya nikech kaluwore gi kwaya mane miyo kura luongi e studio kod sani. Gin penjo ma bende nyalo konyo ganda Nyasaye, jogo mawer kata jogo ma bende nigi paro moro mar dhi mbele kaachiel kod wach Nyasaye. Yes. Mokwongo nitie jomoko bende ne wago mbaka ni chon but mana matin tu. Ni chako wach mar tich Nyasaye kata mar wer karang'o nikech wende mane owinjore chon to waduogo ng'e baadaye